Johala ebwa ma Nairobi nitiere tielo mogik mar keto chenro mar arita makende ne mwandu maggi kaka okang' mar geng'o kuo e kinde rapar mar Sabasaba mogen tim kiny. Mokuom johala ma waloso godo wacho ni ochuno gitiyo kod omenda mohewo $500,000 mar loso dhoudi mag chuma motegno bang' ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kelo negi lal. Cynthia Onyango loso kodgi kendo miyo ripod ni heyo machal kod mae. Kai kwano mana seche manok kende to piny Kenya hingo rapar mar Sabasaba, johala maboma ma Nairobi timo ikruok mogik mar chiwo arita mongirore ne mwandugi makinde machien osebedo ageta mar jonjore ahinya to e kinde mag ng'anyo. Moko kuom johala gi noneno mudho e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo mane en rapar mar rowe mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar higa mokalo. Moko kuomgi nokwal mwandugi manengogi oting'o milionde modhuro, kata kamano gie sani dhoudi manyien mag chuma motegno kendo ngirore igero mar rito mwandu makamago. Tumeamua kureinforce milango ndio at least by kesho tusifamiwe kama vile tulifamiwa on 25th. Juu 25th hata hatukulala. Walikuja wakafuja maduka yale iko neighborhood na watu walienda hasara kubwa sana. Philip Makolo main jalos dhoudigi mag chuma wacho ni moko kuom johala oyiero keto dhoudi adek duto mag chuma kendo keto omenda mohewo $500,000 kama kane mwandugi obedo kod arita makare odiochieng' makiny kod kinde manyime ponono ng'anyo nyalo bedo. Zote venye hiyo milango zote venye zimewekwa hivyo sikiwa tatu hivyo. So hiyo ni 300. 300 tayari imezaa cost hapo na tena uongeze ufundi wa ndani. So tuseme kama $500,000 ndio yanatengeneza nayo hapo. Hapa nduka zenye zimeibiwa ni nduka kama 100 na kitu kwa sababu juu hii nyumba yote ni kompyuta. Kama shielo, johala Munio Mushai mabende en johand masinde mag laptop ma en achiel kuom johala ma osebedo ageta mar jonjore e kinde ng'anyo fundo masindege duto kendo terogi kama rita maber nitiere kalore kod mar ni ponono ng'anyo bedo kiny to jonjore dipoka ogeto mwandune. Hata kama tumereinforce milango tunataka tutoe vitu zetu kwa sababu hatuamini hata kama kesho kama watakuja na wafanye vile tu walifanya on day 25. Yeah. Kwa sababu tunaona kila mtu wale wako na vitu kwa maduka wanabewa vitu. So hata kuna wenzetu walibebewa vitu zote. So mtu ana wala mbele wala nyuma. Mushai wacho ni kata obedo ni jo Kenya chulo omenda mathoth kokalo osuru onge arita makare ma obila osebedo kamiyo mwandugi. Duka moja ilikuwa inafujwa more than 2 hours na tulikuwa tunaona polisi walikuja baadaye vile maduka already kama imefunjwa. And we are just seeking for the government to come and reason with that and just listen to what people want, and it will be better for our nation because what we are experiencing is not good at all. Okber kabisa, for real Okber, town kai Okber during the protest because we are losing a lot, sales zinaenda chini and it's a bit troubling. Ma e chal mar moko kuom dukni e chuny boma ma Nairobi ka johala moyudo nyalo mar loso dhoudi mag chuma mongirore to lausa to mago maonge kod nyalo mar keto dhoudi go motegno chunygi goyo kibikibi kendo kwayo jong'anyo mondo kiny kik monj mwandugi. Our Gen Z tusinyang'anya watu vitu zao na tusibomoe biashara sababu wengine wamechukua loans kuweka hizo biashara. So wakati unatuvunjia duka, wengine wetu ni hiyo duka tunategemea. We are relying on that business. So ukituvunjia, jamani, unatuvunja moyo na unaturudisha nyuma. And it's not good at all. Sama johala moko pod kwano lal kokalo e kuo, monjo kendo ketho dukni magi kokalo e njore, riwruok mar weg matatu bende ojiwo jokanyo magi mondo bed motang' e kinde ng'anyo mar Sabasaba kendo kik ti kod nyamburko margi e ting'o jonjore. E ote ma ochiw gi jagoro mar riwruogno Moriso Bambo, weg matatu okwayo sirikal mondo jiw arita ne sektano. Joluono gongero ni mosmor ni okromi. Ne Muchai kod jogo manoyudo lal giwacho ni ma en okang' mar temo reso mwandugi makelo negi chiemo odiochieng' kodiochieng' e mesa margi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.